Kamora mora maintie Jaira Malulu TV wantiere kod tarik 9 dwe mar adek higa mar 2017 chielo kachiel maindi en chieno mar nono mar oboke antiere kod The Standard antiere kod oboke mar The Daily Nation kaeto antiere kod oboke mar The Star mapio pio abro chako kod oboke niri mar The Daily Nation wach mamepe kaindi wacho ni migosi Raila Amolo Odinga odiochieng' manyoro koro notero osuptal bang' ka koro ne owacho ni entiere kod ich moro koni kod kocha kendo ne nitiere chiemo mabende ne ok ochamo ma ok ber kata kamanero nosegole osuptal kendo geno ne obro dhi e gwenge mag South Africa. Kaeto yudo ka wach machako mepek kaindi en mana ni kore wacho ni Trump ne ogocho ne migosi Muigai Kenyatta ka bende ojiwo piny mar Kenya e kedo mar jomaundu mag Al-Shabaab. Kaito piny owacho mapacho kaindi onyiso dakteche ni mondo migi kao omenda momegi kata ibigolgi e tich achiel kachiel. Lito boke mar ariyo en mana wach noero mar ng'anyo mag dakteche ka bende koro piny owacho nyisogi ni oyo kauro omenda momiu kata wagolu oko e tich. Migosi Muigai Kenyatta ito boke mar adek bende wacho ni wabro golo we tich ka ok udok e tich lakteche mapod dhi nyime kod ng'anyo. Ito boke ni bende wacho mchako mipek ene Kenyatta National Hospital saniri korono golo e tich apisas 12 magweko magin lakteche koro kod weche mag ng'anyo. Ito boke mar ang'wen en mana wach mar Raila Amolo Odinga chande mabende nanyisi ni otero osuptal kendo ne osegole koro kod weche gweko mabende wachore ni nitiere chiemo ma iparo ni ne ok ochamo maber. Kaito wach mar Kalonzo saniri koro governors ni oyo weuru nyayo weche mag mibadhi magi kiduto ne wacho odiochieng' manyoro kano dhi romo mar governor. Kaito wacho ni obila ne omako oganda 16 mabende koro obila ne timo nonro achiel kachiel kod oganda mabende gin hackers mabende osiko mana kamonjo bengi kaachiel kod Kenya Revenue Authority. Mano nitiere ito boke mar 6. Ito boke mar 8 iwacho ni Mikai mokwongo Margaret Kenyatta ne otayo nyasi noero mar odiochieng' mar joma mine e piny duto e pacho kaindi KICC kabene gin kod mor mogundho mar bedo kod joma mine. Ito boke mar 9 wacho mipek kaindi iwacho ni Kibor bende ne ochopo e nyim doho kabene koro iwacho ni ne otiyo kod magina mare e yo mok ni kare kabene ne odwa chielo wuode kod magina. Jok ma gombolo mawuok e pacho kaindi mantiere pinye ma oko dwaro ni mondo medgi thuolo mondo gidhi nyime kod ndikore kaka jogombolo. Matiang'i wacho ni principals mag sikunde ema bende koro biro ting'o osigo mar weche gweko mag bullying kata chando jopuonjre e sikunde. Migosi Muigai Kenyatta ne oromo kod jalno ma bende en United Nations Secretary General mano Antonio ma bende koro ne gitwak achiel kachiel e weche gweko mag Dadaab ma bende refugees nitiere. Ito boke mar 12 wacho mipek kaindi en ni saniri koro jok mabende ni kod jamni gwenge mag Laikipia ywak miwuoro koro kod chik moket matek kod piny owacho kod weche gweko mag tungni mosebedo e gwenge makuno. Nkaiseri onyiso gana opogore to moloyo Donas ni weche mag arita kwe nitie makare pacho kaindi kendo onge tiende gibed kod luor moramora. Pajo ndiko kod pajo somo ni kaindi chiel kachiel mago nyalo somo kaito jotelo opogore dhi nyime kod ywago jatend migawo machon mar weche mag somo mabende nonindo e gwenge ma Kisumu mano migosi Otiende. Mano ero ne kanyo ito boke mar 19 magi lendo mag Kenol Kobel ni kaindi 23 wacho ni paro mar Mudavadi kod Wetangula biro loko siasa mapacho kaindi mano kopone gin bende ginyalo yudo thuolo mar yudo tiko mar laro kom mar jatend piny owacho. Mano e wach mapontiere kaindi kaito wacho ni Sanieri koro wacho ni oganda mathoth miwuoro Sanieri koro oweyo kom mar Senate ka bende koro wacho ni Wetangula gini bende Wetangula dwa chung' kaka president, senators mopogore bende sani dwa ni mondo chung' kaka governors. Koro wacho ni senators weyo kom noero ka gilaro kombe mamalo. Magi gin weche matimore e gwenge Bungoma County olendo kaindi kagilando gik mopogore weche matimore counties wacho ni Mombasa kocha chande sani koro jomaundu siko mana kamonjo dukni kendo gihinyo oganda. Kata itataveta kocha chande weche mag health kata weche mag thieth omi budget man malo. Magi weche matimore sirikane mag gweng'wa biro mi kwarade mesoma ka weche manyien. Pinye ma oko South Africa wacho ni koro giweyo paro mar wuok e nyim doho mar ICC. Mano ero ne kanyo. Kaunti ma Laikipia bende olendo kaindi. Weche mag ala kwa chope ma bende Sharon Bromi wacho ni Sanieri koro en mor miwuoro ne jogwe kuma bende gin jopith mag dhoge chak ka wacho ni Sanieri koro KCC oyie ni biro chulo gowi mane gin godo madirom $1,500,000. Mano wacho ni nokane kanyero. Kaito gope maricho ma bende ok ochul sani koro miyo bengi mar NIC profit mar jodok chien kod atamalo 3.4. Mago duto Sharon Bromi. Kaito wacho ni
Kama joma nitiere kod maundu kete mwandugi en real estate kata ute. Mano Nairobi ni kanyo ito boke mar 42. Boke mar Diento ni kaindi The Daily Nation weche matimore gwenge neno ka Turkana County olendo kaindi mago duto Kenya. Boke mar The Daily Nation ibro yudogi achiel kachiel. Silver Jubilee 25 years mago bene kanyo ibro neno. Weche magaja kod sulwe nitiere kaindi. Jok magoro lal godo 42 nyaka 72 nyaka 74 kaeto weche mag adhula kwa chopie wachana ko mipeka ide wacho ni sani koro jotugo mag Bayern kaachiel kod Arsenal, jotugo mag Arsenal sani eri koro ywak miwuoro ne Arsene Wenger ka wacho ni gisiko mana e kinde ka kinde ka gilal. Kaeto duond od buche 67 sani koro setero chike gi mag welo ne duol mar IEBC. Abro dhie The Standard wacho mipeka en mana wach mar tuo mar Raila chane mana nyisi ni ne chalne iene muore kendo notero hospital ma othiedhe mano ero nitiere e itoboke ni mokwongo. Kaeto uko bene no dhi nyim doho ka otemo gengo Jor bura kaachiel kod jatend piny owacho mondo mikigole tich ka wachore ni okosebedo ka otiyo kod opis mare e yo man kare. Migosi Muigai Kenyatta nyiso dakteche ni oyo sani wasewuoyo moromo ka ok odwa tich wabro golo we tich mondo oyud dakteche ka wuok e pinje ma oko. Uhuru wacho ni ok obiwo kod dakteche ka pod ging'anyo ka gidok e tich wabro bet piny mondo wanene to wachako wuoyo kodgi e yo machalo nade. Kaeto jalup jatend piny owacho Migosi William Ruto wacho ni piny owacho osetiyo kod omenda mathoth kedo kod weche mag ngaji e gwenge mag Turkana. Kaeto European Union ogolo omenda madirom bilion 2.5 mondo mi oked godo kod weche mag ngaji e piny mar Kenya. Jatend migawo mokwongo mar weche mag somo sani koro ne owito ngimane kendo pichane ogol kaindi mano Daniel Otiende. Inyalo dhi oboke ni mar The Standard mondo isom kaka osebedo ka odak. Wach mar Auditor General Chande tiere ito boke mar 4 kaindi kanyiso ni no dhi nyim doho ka odwaro mondo kik gole e tich kendo wacho ni wuoth mosebedo ka wuotho en wuoth matek marango kaka itiyo kod omenda mag piny owacho. Aisto chenro nitiere kaindi midwa tiye kod omenda madirom bilion 1 mondo mi olos godo kuonde goeko mag dak mag jatend piny owacho. Picha Migosi Uhuru ni kaindi kaachiel kod Secretary General mar United Nations nano Migosi Antonio. Mano ero nitiere itoboke mar 6. Kaeto itoboke mar 8 en mana wach mar tuo mar Raila chande mabena nyisi ni nodhi mothiedhe kendo ne owuok e osuptal. Joho ne nitiere gwenge mag dho nam chumbi kabene koro ne gintiere nyasi mar Women's Day. Kaeto piny kainde wach mipeke ne duond od buche mopogore sani koro tero chike gi mag welo ne IEBC. To wacho ni komipeka inde wacho ni United States ogolo omenda madirom bilion 8.5 ne weche mag civic education. Munya kaachiel kod Kagwe wacho ni weche mag devolution dhi nyime yo makare kendo maindi ni kalori kod romo madhi nyime e gwenge mag Naivasha. Siasa 2017 wacho ni sani koro komnwero mar gavana ma Narok sani koro oganda mathoth osechunge kendo tiere oganda dek malaro komnwero mapek miwuoro. Kaka jo siasa campaign tiere kaindi to boke mar 13 tipo mopogore pajo somo kod pajo ndiko bende ni kaindi. Aito wacho ni sani koro Migosi Antonio mabende en Secretary General mar United Nations ne otimo limbe e gwenge gweko mag Mathare ka bende noromo kod rowere mopogore e odiochieng' manyoro. Weche matimore e gwenge kaindi wacho na komipeka kaindi wacho mana ni sani koro Migosi Muigai Kenyatta okwayo jotelo duto ne mondo migiriwre kanyakla mondo miyiero mar dwe mar 8 obed mar kwe monge kod tungni mora. Mano wacho neno komipek Nairobi kaindi nitiere jomoko magende koro pingo okang' mager budget mar Nairobi County mabende oketie bilion 36. Magi lendo ma Kenya National Highways Authority bende ni kaindi. Kenol Kobelo lendo Devolution Report 2017 mano ni kaindi to boke mar The Standard inyalo some achiel kachiel mondo ne to report mar devolution chalo nade ene maen kaindi duto. Kaeto boke mabalang home and away nitiere kaindi au simple homes left many dreams in ashes maindi nitiere kaindi inyalo somo mondo ne lendo kawuok e kaunti ma Turkana. Josephat Nanok ni kanyo kendo lendo kalure kod gik mosebedo katimore Turkana kocha chande. Kaeto wacho ni Standard Gauge Railway sani koro mawuok Nairobi kadhi Mombasa biro tiyo kod seche madirom 6 kende. Mano wach waneno kanyo gwenge mag Nyanza kocha chande. Kisumu wacho ni weche goeko mag nok mar pi sani koro nyalo miyo oganda yudo tuoche mopogore motedore kod weche mag pi machalo kaka kolera. Kaeto wacho ni weche mag ohala wacho ni kuma jok mantiere kod omenda kete mwandugi en weche goeko mag ute moloyo. Mago Sharon Brumi achiel kachiel. Kenol Kobel wacho ni profit margi ne odhi malo
profit margi ne odhi malo kod bilion 2.4. Mano wach ma aneno kani kanyo. Kaito kadhi weche matimore pinje mag oko mana South Africa mabende koro kwedo ni ok bi wuok e riwruok mar ICC. Mano ne kanyo. Weche mag lendo mopogore nitiere kaendi jama magoro lal godo. Weche mag Gaja kod Sulwe bende. Weche gweko mag tuke wacho mipek kaendi wacho ni Arsenal 2 Bayern 10. Koro giwacho ni to Arsenal ang'oma timore. Kaito nyiso Zinedine Zidane ni mondo mi ogol Zidane wacho ni mondo mi ogol oko Bale ka wacho ni sani koro Bale nenore ni ok tugi maber. Manchester United bro rakore kod timu mowuok Russia koja chande mabende ogibro rakore achiel kachiel kod tim mawuok Russia kendo igeno ni tugo nieri ing'eyo ni to bro dhi nade ka bende koro wacho ni Wayne Rooney ok dhi betie koro wacho ni no Rooney no goals. Wabro neno ni to adhula ne bro dhi machalo nade. What next for Wenger? Wenger saniri achiel nade omako oloro no oboke mar The Standard. Oboke mar The Star wacho mi peka indi wacho ni Wiper ANC tamore chenro mag NASA magwe kuma gidhi e welo matindo. Mano ero ni kaindi Migosi Raila Amolo Odinga ne othiedhi osuptal koro kod weche mabende ne wacho ni chal ka gima muore. Kaito ito oboke mar ariyo kaendi en ni Kenyatta National Hospital ne oriembo lakteche 12. Kaito counties bende koro chako oro obok magolo kwe tich lakteche mapod dhi nyime kod weche mag ng'anyo. Itoboke mar adek en mana ni jating dai mar Migosi Raila Amolo Odinga Dennis Onyango wacho ni Raila Amolo Odinga gima ne nitiere maber kendo johera mage kik bed kod parruok ne osegole e osuptal. Wiper ANC kod Ford Kenya otamore chenro mag nominations mabende igolo kod NASA. Manero ni kaindi itoboke mar 4 kod 5 inyalo somo ni to ginto giwacho nang'o e wach machalo kama. Kaistano ka paro mopogore mag jotelo gweko mag NASA ni kaendi Musalia Mudavadi owuoyo ka wacho ni weche gweko mag nominations bro dhi nyime e yo makare. Kaeto Kalonzo bende owuoyo kaendi wacho ni gidwa miyo ng'ato ka ng'ato thuolo mondo mi ochung'. Migosi Raila Amolo Odinga bende wacho ni kik ubed jok ma osiko mana ni udwaro gik moko duto. Mano ero unyalo lal. Kaeto wacho yudo ka Wetangula wacho ni tich pod dhi nyime maber kendo gibed kod geno ni NASA nitiere kod ikruok makare. Hasta neno ka itoboke mara uchiel wacho mipeka indi wacho mana ni Kalonzo ne nyiso governors ni ka dipone gi loloch mari dwe mar 8 to gibro mako governors weche mag mibadhi oluoro kod kocha. Migosi Uhuru ka wacho ni ne oromo kod United Nations Secretary General mano Antonio kendo bende wacho kaka ne Trump ogone simu ka wacho ni obiro siro piny mar Kenya. Auditor General Ouko ne odhi nyime mondo mi ogeng' gol mare e tich. Mandera koja chande wacho ni sani koro oganda mamoko machalo jor bura wacho ni giyie kendo gibro siro roba kopogore kod weche gweko mag anyuola mabende dwani mondo tigodo e gwenge mag Mandera e yiero jotelo. Weche matimore e gwenge gweko mag Central wacho ni Kibor ne odonjne kendo yudi kod ketho mar tiyo kod magina mare marach ka bende ne odwani mondo omi oneg nyathine. Neno kamago ne kanyo. Weche mago ala mana kaka na Sinsi Sharon Bromio group mar bengi mar NIC sani koro wacho ni profit mar gino dok chien kod atamalo 4.4. Weche mag devolution ne kaindi kaito wacho ni kuma oganda mantiere kod mwandu kete pesa margi. Mago eko Real Estates mago duto Sharon Bromio kwa radeneso mar kaweche mag ohala. Pajo ndiko kod pajo somo bende ni kaindi e oboke nieri mar The Star. Weche matimore gwenge mag Coast wacho ni Migosi Muigai Kenyatta bro dok e gwenge mag Coast achiel kachiel ka bende koro otemo jiwo oganda mondo mi oher duond od bura mar Jubilee. Ruto wacho ni sani koro keto chike matek e gwenge mag Marakwet koja chande mabende koro joma undu osiko mana ka kedo kone kod kocha e weche mag jamni. Kaito wacho ni the fruits of devolution Bomet County. Mano ne kanyero ka counties mopogore lando kaka gisetemo nyaka ne gichak tich higa mar 2013. Gwenge mag Nyanza wacho ni sani koro governors ok nindi ka jor bura kachiel kod senators dwaro kombe margi. Jogwe kuma bende gin elders mag Suba ochako yieni mondo bado ochako oyier achiel kachiel kaka governor ma Migori. Mago duto bro miu. Kaito education minister mokwongo Otiende ne otho ka injigni 100 ogol tipo ne kanyo ka Migosi Raila Amolo Odinga gini no dhi lime dwe mar 2. Weche mag Gaja kod Sulwe ne kanyo ero classifieds bende ni kaindi weche mag tuke kachope
Iwacho ni jora mag Arsenal wacho ni gin koro gicheo coach margi ka giwacho ni en ema omiyo tugo margi ok dhi nyime e yo makare. Rostov kabiro rado kod Manchester United, Bolorino biro ng'iyo ni to Manchester United dhi tugo e yo machalo nade. Mano ero ema chopo e giko nonro mar oboke okinyi ma kawuono. Ibed kod okinyi maber. Asebedo Jeff Lombaka, wabiro rado bang'e.